mondo kony jopiny. Jodak ute mag National Housing Corporation manie kar chung od bura machangamwe Mombasa ne dhogi moko bang' tingni donje alworano kendo chako muko ute magidakie okinyi makawuono. Gikoni matimore kata bang' doho ma Mombasa golo chik mondo mi kik muk utego nyaka chieng' tiek bura manyocha gichwalo e doho kalura gi ywaruok manie kindgi kod National Housing. Jafwambo marwa kawuok Mombasa Joja Oko miyowa mathoth. Ne en ng'anyo mane obagi gi jodak mag ute National Housing mantiere e od bura machangamwe Mombasa bang' tingni monjogi kendo chako muko ute magidakie. Ma en kaluwore gi ywaruok mosebedo e kindgi kod tend utego makoni chano mukogi mar gero udi manyasani mikoni nengogi oyweyo. Jana usiku tulizunguka tukapata tumefungiwa ndani na mali umefungiwa uwezi toka ukaaccess mwenzako. Sasa asubuhi tukua tunatafuta tunaingia wapi. Ndio bulldozer ikakuja ikaingia pale, mumeona kuna ile mabati ikaingia ndani na ikaanza ubomozi wa nyumba. Jambo la kwanza, hawana demolition permit. Ile NEMA report ambayo wako nayo ni fake. Number 3, hakuna approval yoyote ya county ambayo wako nayo. Na kibinadamu leo tuko katika msimu wa Christmas ambayo kila mtu anataka kusherekea. Hata kama hali ni ngumu namna hii katika nchi yetu, lakini usherekee Christmas ikiwa uko na amani. Hiyo hakuna hapa National Housing. Tokata bang' chwalo ng'ur e doho mar kwedo chenro mar muko utego, jodak moko negi po mana koket chiel moluorogi, kaeto muko ochakore okinyi ma kawuononi. Ng'ur margi en ni idwa ni gidhi e ute manegogi ni malo moloyo magisebedo ka gichulo mar chiwo thuolo ne gedo mar ute mikoni nengogi ni piny. Oda ilikuwa imesema kusiendelee kazi yoyote hapa, lakini kwa sababu sasa ni sikukuu na ni Jumamosi ndio tumeamka tukapata bulldozer imeletwa, lakini walikuwa wamesimamishwa na koti kuendelea na mjengo. We are asking PS Hinga, Charles Hinga, please, if this is affordable housing, why is it that from 7.5 that house is demolished and then you are moved to as 15,000 shillings house? Is that affordability? National Housing manore koni tiere seche mane tao muko no ne kata kamano tamore loso gi jofwamb weche ewi okang' makamano. Atafute mbinu ambayo tutakaa chini na watu wa National Housing, hizi shida tumalize once and for all. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.